Tinga mapenjo mar county ka wacho ni most of the revenue collectors kano pesa go kar mondo gichiw pesa go ne county. Ntiere moko ma jo golo suru golo pesa to ok ginyal chopo kama pesa no bene dhiye. Mane gima thago county ma Nairobi ka. Ni pesa nitiere mikao to ok chopi kama onego chope. Ayie gi ng'ano. Ayie gi ng'ano ni Kisungu luongo ni cartels. Nairobi ka nigi cartels mag breaking ok en gima yot. Makata gumbo tamu. En gima tek ma ng'ata mabiro. Nairobi ka ema nyaka jaywecho. Nyaka jaywecho nigi information ma they are very mean to share. Ingeni ka idonjo kaka koro wawach ni Sakaja no donjo kaka governor. The only way minyalo catch up godo very fast mondo team gik madwarore mondo team kaka governor. Nyaka yud support base ko chakore piny. Kuom ng'at matini mogik messenger to gi jaywecho cha make joma nyalo support the system. To joka emar very mean gi information. To joka bende mo corrupt the system ma in okinyal infiltrate. It is not easy mondo govern Nairobi. Anasebedi ka chakre 2007 as a councillor, as a speaker, as a deputy speaker, as a chairman of health committee for 5 years. Ang'eyo gik madhi mbele ka. Gik madhi mbele ka kata jotelo madongo. Gin joma tindo ka kiwinjo bwana no raise concern ni pesa ok chopi kamiluongo ni CRF account. County Revenue Funds account. It is true. Ni nitiere nyaka joma lipisa parking chakre 5:30 in the morning. To gin staff mag county. Staff mag county chako donjo saa 2 kata saa 1:30. Nitie jo mose biro gokinyi, mose pak geche, mose ndikne fake receipts. Iwinjo. Magin giselonyo lewni ka chopo saa 2 giselonyo lewni official mag kapak attendance ka. Giselonyo magisedhe. To ne gijuogo jopiny. Gisejuogo jopiny. Iwinjo. To joma to onego enforce gigi be ichako yudo ka kendo chako donje e trap no. Iwinjo. Koro in ka in e office ku kaka governor in idhier na nento yawo revenue mar mar parking en time na. Aya nitie nyithindo miluongo ni kapak attendance moko mineno nyithindo ma street te gintie weka hapa. An kaka speaker chieng' moro adwa keto gari ginene town kanyo on Saturday. To achopo Chester House kanyo. To kadhi keto gari ni to vijana moko biro to nyisa ni we buda. Hapa ni reserved. Easy parking tatu ni reserved. Tapenjo gini to obedo reserved nenga. Ni mae wano miwa kaka tapenjo gini umiu ginga. Uchulo en dakondike obed marked kaka loading zone koso en man nikech ang'e ni parking mobedo reserved gin loading zones. Hapa sasa sisi ndio unatulipa. Gingi parking man. Kora park gari. Tagocho ne jatende parking. Tanyise ni Steve Bianeka. Koro kobiro tapenja ni to bana ang'o madhi mbele. Keto gari ka to nyithindo ginyisa ni ka ok anya park gari nikech bende oging'eya. Ni makargi. Iwinjo. Koro koka sechego koka Steve bende kako explain onge. Iwinjo. Nong'eyo koso kia. To king'eni king'iyo body language tiyudo ni ng'ani ong'e gima dhi mbele. Kech maka jomonego bed no luongo polise timako. Titere court. Mano koro ka koro Chester House kanye magisekawe parking slots 3 monego generate revenue. And magi bende nyithindo. To kidhi wuoyo ni to area member be ochako kelo shida. Imako joga. Koro ineno kaka koro gini play out. Koro iduogi wache ni to koro itimo nang'o. To koro ang' ne tim nang'o. Uwewe gi Nairobi ni mondo dhiadhia kamano koso waduoke obed ne national government. Kata national government ema koro rachie mogik. Nikech ok wase offer job opportunities ne nyithindo. Nyaka chieng' ma koro nini Kenya ka bedi ni wanyalo dhi wabedo an industrial country ma koro watimo
production. Yeah? Wan gi running industries. Mane ka wanyalo address the plight mar unemployment. Lakini gisani, onge nyithindo wuok e university to donje apiko. Nyithindo wuok be kata koro tiende kata mana mondo ng'ato wach ni an adhi timo course ma kama koro ere tiende. Kech kumidhi yude tich no ema onge.